More kaunti ma Homa Bay ni od thieth maduong' ma Homa Bay oyudo puoth kowuok e doho ma Homa Bay mar iko ringre ji 12 mapok oyangi kod wedegi. Ringrego osebedo kar kano ringreno kuom thuolo mar dweche 6 tok tergi kanyo gi obila mano konyogi e yore ma opogore e kor gwenge ma Homa Bay. Bedo ni ringrego pok oyangi kod weggi osekelo pek e chenro mag tije kar kano ringreno mani kod thuolo mar kano ringre 22 kende ka sani en kod ringre 15 ma 12 kuomgi pok oyangi. Poni ringre 12 go wegi ok ofwenyo e thuolo mar ndalo 14 to biro chuno mondo od thiethno oikgi. Kar kano ringre marwa ma Homa Bay County Referral kae oyienwa kano nyaka ringre 22. Sani wan gi ringre 15 kuomgi 12 gin mane okel to pok ng'ato owuok ayanga ni mano achiel kuom ringre margi. Koro nyoro, odiochieng' manyoro, ne waseyudo oboke mowuok e doho ni moyienwa ni mondo koro waik bodies go kata wanyalo timo go gimoro amora mwahero. Koro omi jopiny odiochienge 14 marumo tarik 25 dwe ma wantiere ni.